moro amora inyalo chwalonwa yore wa duto te mag tudruok. Abobedo ka somogi achiel kachiel kwa dhi mbele ko twak mar okinyi ma kawuono. Seth kabiro korka kori nyaka sani koro nitiere kata riwruok mano mar jopuonja. Sani koro nyiso migawo mar somo mar mondo mi oduok ne jonyuol omenda mane gitiyo godo e tero nyithindgi e skul. Nikech wang'e ni janyuola pono ka nyathini dhi e skul, jonyuol moko timo ne nyathi shopping moro matin, omiye nyaka pesa mano mar fare. Nitiere nyithindo mane chiegni kata chopo e skul, nyaka sani koro bro chuno mar mondo mi moko kuomgi odog dala. Bende sirikal nyalo duoko ne jonyuol pesa ma gitiyo godo kata garama duto mar gigo duto mane gitiyo godo mar mondo mi giduok nyithindgi e skul, kaito bang'e sirikal koro wacho ni skunde koro ok yaw, ibiro bed kiyawo juma manyien. Ero kamano Joyce. Nawinjo ka japuonj no Jakupet loso apa ni en Janat to apa ni the right dhok manotiyo go nowacho ni if possible apa ni notematema kwa sirikal ni kaponi nyalore to sirikal oriembas jonyuol kos meka nyithindo dok skul to mano to gimok nyal timore. Nikech aparo ni sirikal king'iyo tije sirikal, one of them oken ni gi provide ne nyithindo transport mar dhi skul. Sirikal onego bed ni provide skunde, chulo jopuonje, create a conducive environment ma nyathi nyalo some e skul. But kobiro kaka nyathi wuok dala kendo chopo skul, mano to a responsibility mar janyuol. Nikech kila mtu, sirikal nigi responsibilities ne, jonyuol be nigi responsibilities ne. Gima paro ni ne kelo wacha ina no wuok ir Jakupet kata Janat no en ni notice ema no wuok modeko matin to chien kanyo nasewacho ni kata ka be ni notice no wuok matin to wang'iuru gimogeng' ni dipo ni nyithindo do wuok kata ni dhi skul to skunde moko iyudo ka oula odhi odonje kata yore monego bed ni nyithindo gitiyo ka dhi godo skul tiyudo ka oula oyweyo, dino bedo masira maduong' madi no tamowa kata kaka wanyalo chako losi e wiye. To ayegre gi gima Nation nowacho ni sirikal nigi intelligence kendo sirikal yudo report pile pile. En intelligence gi report ma giyudo pile pile no ema nomiyo ineno kogol notice e seche machal modeko kamano. Nikech nosechoponegi mo owachore ni dipo ni nyithindo wuok, ma dipo ni nyithindo dhi e skunde, dine bed ni weche matindo tindo kata weche madongo dongo nyalo timore manyalo tamowa lero ne jopiny kaka notimore. E gini neno ka sirikal nowacho ni ooyo kan mondo mi wawach ni nyithindo gi odhi skul to ma information ma wan godo we wakuong wanyisi gi ore jumachiel. E jumachiel ni wa assess ni weather patterns nyalo lokore to kendo ka nyithindo gi dhi skul mana kaka Nation nowacho. Dipo ni sirikal nyalo wacho kata ni jumachiel ni pod tin gichak gimedi nikech par ni displaced people gidak e skunde gi. Tiyudo ni nitiere skunde moko ma e area ma oula ng'enye no en kende ene kuma ji nyalo ringo ma pondie. So aparo ni gini is a fluid situation, en gima lokore sa ka sa, kinde ka kinde. To depending on information ma sirikal yudo, mane a decision ma sirikal timo koluwore gi information momiye. But ok apar ka sirikal nyalo riembas jonyuol pesa mane nyithindo dhi godo o skul moko. To kata government spokesperson ninjo kwacho ni nyithindo mosedonje skul mane skul to kik riembi, headmasters ensure ni gichiemo kendo ginindo kendo ka gi make decisions no wacho ni gi make the best decisions magin geared towards the best interest mar nyathi. Nation koribi ni paro ni jumachiel biro romo nikech mana kaka iwinjo ka Seth bendo wacho ni nitiere skunde ma nitiere jogo mojote